Ke kar chung'od bura ma karachuonyo kod alwora mare ma osebedo gi pek mar yudo thieth oyudo fungruok Osiptand Kendu Adventist Hospital ka omakore gi riwruok moro mawuok e piny Amerka chwalonegi chenro mag thieth nono maonge chudo. Chenro mar chiwo thieth ne jopiny ma itayo Kendu Adventist Hospital geto kedo gi tuoche mathoro pondo e dend dhano kaka pressure, kansa, tuo sukari e kind mamoko. Jotuo ma kwandgi oingo 500 noyuoro chenro no madhi kawo ndalo 5. Jolos chenro kone dwaro margi en chopo ir jopiny e kor gwenge ahinya to mago man kod tuoche matama. Wan gi laktere mosebiro koa loka e piny mar Amerika, laktere 35 koriwore gi laktere mamagwa magendia ka giriwore kanyakla kuom ywako tijni mondo wabed gi thieth mopogore opogore ne jowa mobiro koa maboyo kata kuonde machiegni gibed gi tuo bila mane. Wan gi joyengo mayango ji kuom weche ma osebedo ka chandowa. Wan gi physicians kata laktere molonye weche ma pile pile chandowa, obed malaria, obed weche mag pressure mar ng'ato madhi malo, obed weche mag ulcer, obed weche mag tuo mag sukari. Wan gi yedhe ka moromo kendo wan gi laktere mang'iyo tuoche mag wang'. Abiro tudora gi lakteche wa makae kod management mar the hospital mondo gika kama watim saka saa mondo wakony the hospital. Ang'eyo ni gima berie moloyo kendo berie moloyo kane akuotho gi our doctors jogi biro weyo ni equipment mane gibiro tiyo godo. Ka giweyo to osiptandwa biro bedo osiptal ma jaber. Kaneno kweth dhano man ka koriwe kod an ka wadok pacho kendo ka daktari gi omulo maber tang'e ni chagi nitie. Jopuonjre skul sekondar